En kinde maber mar dak achana. Kawuono to Ruoth omiya ng'wono mondo atim kendo. Dak achana biro pile kaka ung'eyo, tich ariyo pile tich ang'wen pile saa 2 otieno. Kone nyathino bed mos, kone dichuo winje wechegi, kone dhako winje wechegi. Adwaro mondo achak dak achana kaka pile. An Bishop Nerea Mbewa mar Hope for Good in Christ. Arwaki, amedo rwaki. Yanda wacho ni uor ote. #dak achana, alama mar reru dak achana. To utamuru oro ote. Koro kik ng'ato wach niya, koro dak achana to ok uor ote. Wadwaro ote. Ote ka uoro to miyowa tich mayot mar somo kendo mar paro. Ni ng'ani nowacho kama, ng'ani nowacho kama, ng'ani nowacho kama. Koro we discuss about gimi oro. To ka ok ioro na, to nyiso ni onge gima nyalo discuss. Erokamano. Wasome ote mobiro. Dak achana, an kod nyathi madhi timo form 4. Koro ketna alam. An Mika Atito koa Kadiege kata Soho. Ruoth oriti please. Lamo kendo ok tam Nyasaye. Lama mar kelo rieko. Makato bed simiti medine wiyi nyithind ji makuong' mag anyuola. To Nyasachwa koselam kod nying Yesu Kristo to Yesu tima. Wuodha to nyathino bedo mariek. Wiyi ok nyal wil kalamo ni nyathi moro manyako manofuwo kabisa. Sama ne aketo lweta wiye to jalemo ne piny Sakwa Kadera. Kuoyo. To hang kaka inyo timo penj. Lama masani kaka inyo timo penj. To kala puo mama jopuonjo kanyo nyumi office gi penj kuma yudo rieko. To chieng' noyudo ka timo opene akanya. To kone ni pastor moro manyo timo opene akacha. Ema no lemona. An kaka koreko biro akia. Ano nyisa nago chonga kunyo lemna mondo abed mariek. To ka uneno kaka lupenj to mana Nyasachi pastor cha emotimo. Tiende niya, ka ng'ato nigi yie kata fumi gik mipiyo to ni rumbi. In kod yie. Yie no kelo gik ma onge betie. Nyathino nogo kuko ma jopuonjo to en lamo mane? Nikech ing'eyo nitie ji mang'eny moko yie ni lamo tiyo. Mano lamo mane? En lamo mane manyalo mi bed mariek gi dakika achiel nyoro godhiambo to kawuono ikalo piny. Mano lamo mane? Adier nitie gik moko ma Nyasaye timo mondo bag ji. Ondike mo ma Jo-Korintho ni Nyasaye nokawo gik manyap ma piny ochayo mondo nyisgo tekone. Ni kama nyau nitie e kama teko Nyasaye odakie. Koro ne Nyasaye ka gik manyap go to tiyo gatiya mondo kuod winjo mariek. Kata sani adhi lamoni Buda Tito. To Nyasachwa chieng' uri kel duoko ni Nyasaye otimo hono. Apako nying Yesu ja Nazareth. Bed gi yie Nyasaye ori e piny Songo kar Buda Tito ni. Okwayo mondo imiye nyathine rieko dhi timo form 4. Gine ni yawo nikech ondike Jakobo ni ng'ama okwayo rieko to imiyo nikech rieko moa malo ber kendo long'. Koro ng'ama ochando rieko mondo okwayi. Aori kama nyathine nitie form 4. Nyasaye timne ono e nying Yesu Kristo alamo kai. Amen. Believe it and receive it in Jesus' name. Adwaro mondo asom machielo. An Naftali Okoth. Ka an Ruiru. Aneni maber. Kendo amor kod chenro mar dak achana. To akwayi ni mondo ilamne mamana otuo. To osechandore kendo bende kama osechope idwaro ni mondo otere e pala. Koro lamne mondo gima nie iye mondo orum. Erokamano en mama mowar olemo e duond warruok gi chak. Naftali okiwacho ni dala uni kanyo wach mani wuok Ruiru Naftali. To mama umo warni in bo wari lemo e duond warruok. Erokamano nikech muma wacho ni yie en bet gadiera kuom gik maonge. But ing'eyo nadwa na wach ni Naftali ni yie ok en gima kiny kata nyoro. Yie ma Nyasaye tiyogo, yie mane Jo-Ibrania, yie mane Jo-Rumi, yie mane Efeso,
Yie en gima sano. Ok en gima riti. Yie timo. Koro ka yie timo sano. Yie kurite stage. Yie tima kama entie ne motime. Naftali, inuru hiro. Mane samar daka chanani. Iwacho ni kamusi chope gi mama u. Ibendi se lose hope. Ibendi se to yie dugo geno. Yie mano dugo na geno katho machir. Yie mano dugo na geno ka yoto ma ira chako. Yie mano dugo na geno ka nyuolo nyathi to tho muchier. Yie kelo gima onge to beti. Adwani bed kod yie. Wedi gi yie miwacho sani ti wuok iweyo. Adwani bed gi yie ming'eyo ni mama na ok ya. Mama na daka chana. Mama na ok ya. Asebet gi yie ni mama na en ng'ama war. Adwani ng'e ni chandruok to bedoga. To wakalo chandruok kod yie. Kata Yesu no sandi monegi moguru motime nade. To noloyo tembego te mobedo jawar mar piny. Koro tembe nitie. Ka Yesu Kristo ema nokale tembe, wan be nyaka wakale tembe. Alamo, Nyasaye changna min Naftali. Okwai Nyasaye nikech ong'e ni jachango. Ondiki ni jachango nikech chango jo-Israel thi. Muma wacho ndalo mane wuotho kod jo-Israel thi, dendgi ne ber, ne onge jamdekre, iwuotho kod fedha gi dhahabu e lwetgi. Isaya bende koro ni morimo mag Yesu nochango tuochewa. Kendo Isaya wacho e kiboko manochwadi Yesu noleo gi chandruoge wa msalaba Kalvari. Erokamano ne nying Yesu makelo chango. Auri kama min Naftali nitie timni kono. E nying Yesu Kristo ma Nazareth. Hallelujah. An kod wach machielo. Hello. Dak achana. An Dan ma ja Ugenya. To adak Nairobi. Amanyo nyako ma anyuomo. An jagni 20. Ai jamani. Amanyo nyako ma anyuomo ma ja igni 20 nyaka 30. Iketo yaparte. Namba na en 1 jama kosa. Okinyisa ne jakani Nairobi tero nitie. Nairobi ok dala. 2 wacho ni nije igedi. Nyake midwaro ma jakri igni 20 nyaka 30. Koro jama kosa nikech wacho thuru. Wacho hiki. Namba 10. Nyako ndo mdhipe nyano ja igni. Nyako ndo mdhipe nyano ojakani. Ata dhi duoke nang'o. Nikech okiwacho. Indiko wachi ni news. Okitieke. Koro ami thuolo tieke next week. Arad kodi a message. #mar dakachana. An Isaya adwaro nyako ma ja igni 20. An ja igni 22. Isaya be winjore adiyo. Inja 20. Tidwaro nyako ma ja 20. Tidwaro nyako ma hingo gi ariyo. Hingo gi in inja 22. Tidwaro nyako ma ja 20. Idwaro nyako mi hew gi higa ariyo kama. Mano umbese bwana. Nyako ma ja igni 20 manyalo dwaro Isaya mondo kende nikech Isaya ok wacho no jakanye, to ok wacho no akanye, to ok wacho no dakanye, wacho mana ige. Isaya ibedo disqualified. Chak yoro message kendo next week parad kodi. Nyisa ni jakanye, time kanye, ikiteri se wacho. Nyako mwiga midwaro gi wacho. Koro ibedo disqualified by now. Nyiswa ni jakanye, tidak kanye. Ticket number. An Olum from Nyakach, Nerea, Amor gi puonj. Thank you. I salute you.
An nyako man gi nyithindo to ja oda otero dhako ma duong'na. Atim nang'o? Wonderful. Ini nyako man gi nyithindo. Okay, iwacho ni nyako, okay, iwacho ni dhako. Ini nyako man gi nyithindo. To ja odi otero nyako maduong'ni. Otero dhako maduong'ni, iti nyako man gi nyithindo. To chuori otero dhako maduong'ni. Itim nang'o? Gimi biro timo, terno ochakore kata chon. Ka ng'ato notho tikawo wadgi to tero chiege to chungo wi ng'atno. Mak mana marini koro pogore matin. Nikech chuori otero dhako maduong'ni. Okang'e ni duong'ne kiwango mane, oja higni adi to chuori ja higni adi. Otero dhako maduong'ne. Maduong'. Koro ndiko to yie mondo ng'ato ter dhako. Kata dhako ma chuore otho, yie mondo nyuome kama chielo. Mak mana ondikie muma ni ne wadgi chuore kawo dhako ni to obedogo oloso ochungo go wiyo wadgi ko nyathi monyuole chako wadgi. Koro wach machanda ni mari ni okawo maduong'. To wakete melamo nikech onge gima datim. Onge gima datim. Akiai kuma intie ba akia be ok wacho. Koro tathuwe gi Nyasaye. Nyasaye gol chunye kanyo, oyudi kata ko chuno no jater. Nienti joter moko mong'ado certificate mag ter. Chune nyako ter. Kendo wawachi ni ka ng'ato osetero dhako achiel to mon machuogo tho manye ochalo ng'amor application bora nosetero dhako achiel kama. Koro dhako ka dhako manye nikech ofwenyo ni onyalo tero, oikore ne ter. Koro mon te machuogo tho or application ire. Koro ja odini we chandorigo dhako ero tero maduong', mon osechako or application kikia. Koro bro tero gi atera, otero nikech koro en gi certificate mar ter. Koro in bende ikri ichuri biro tero. Kech mano e gima somo mogik. Mano e gima nyalo timo. Kar medo dhako to tero. Tasewacho ni ka ng'ato gila ogil ni ng'ato otero to mon te maonge chuo manye. Koro chuori we chandorigo. Chuori osechako manye kia. Obiro tera kamano. Kech mano koro gino sefuate. Gino seluwe gino chalo kuom. Gino seluwe obiro tera kamano. Neno tera kamano. Nyaka chieng'. To in ema wuyo kodi donje Nyasaye gi chunyi te. To biro ng'ado gino. Nyasaye ja ng'ado bura. Sani to sechake. Kore ko chake. Ibiro manye gi muti matindo, madongo, manade. Kila aina mag mon maonge chuo biro manye. Ma biro chopo kama chuore ni biro weyi. Kik mon go koro ng'eny, koro konya biro iri. To kapok mano timore, to duogo ir Nyasaye. Mondo Nyasaye otimni ng'wono, Nyasaye otimni ng'wono. Erokamano pod asomo. Kawuono gin mana somo lilo. Habari ya pasta, naomba maombi juu ya mume wangu. Ametoka, ameniacha na mtoto. Ameniacha na mtoto. Pia niko na mimba miezi 5. Niombe aweze kurudi please. Hata mimi ninashangaa na wanaume. Sijui nini nafanyanga wanaume ambayo akipata bibi ambaye amekubali kuishi, amempatia mtoto, wamezaa, na watu wengi wanatamani tu watoto. Wengi wanatamani watoto. Hawajui njia ya kupata mtoto. Na mwingine amepeana mtoto, wamezaa mtoto na bibi yake, na ndiye haimjalishi
Haoni kama hiyo ni miujiza. Bado anaenda tu, anaacha bibi na mtoto. Sijui anatafuta nini. Na watoto ndio wanaume wanatafutanga, na wanawake pia wanatafutanga watoto. Na yeye Mungu amemfanyia miujiza na ishara, Mungu amempromote. Haoni, ameenda kutafuta bibi nyingine. Sijui ni nini na inakuanga kwa akili ya wanaume wengine. Sijui. Sijui. Sasa huyo mama analalamika ya kwamba bwana yake amemwacha na mtoto. Ametoweka. Bwana yake ametoweka. Amemwacha na mtoto. Na huyo bwana yake pia amempatia mimba already, the second child. Ametoweka. Bibi ajui ameenda wapi. Ajui atarudi lini. Hii ni shaitani kubwa. Hii ni laana ambayo haifai. Laana ya mwisho. Laana ambayo hatujui imeanza na wapi na itaisha na wapi na imefika wapi. Hatujui. Habari ya pastor, naomba maombi juu ya mume wangu, ametoka, ameniacha na mtoto. Pia niko na mimba miezi 5. Niombe aweze kurudi. Inamaanisha kwamba huyu mama amependa bwana yake, hata kama bwana yake amepagawa hivyo, amempenda. Vile anataka maombi tu ili bwana arudi. Wacha niulize wanaume, kuna nini na kwanga mbaya? Ikiwa Mungu amekupatia mtoto, bibi hajakosa kuzaa. Angekosa kuzaa ungesema unatafuta mtoto. Tayari amekusalia mtoto. Haijakawia. Ameshika mimba ya pili. Hajazaa. Wewe ndio huyo umetoroka. Umemwacha. Unatafuta nini? Wanaume, munijibu. Munatafuta nini? Munatafuta nini? Kwa nini munaendanga nje ya ndoa? Ikiwa Mungu amekupatia mtoto, matoto, toto umepewa. Mimba ingine ya pili, ya toto ingine. Sijui huyu mkwanza ni kijana ama msichana, na hii ya pili hatujui atakutoka nani. Sasa toto wewe ndio huyo umeponyoka, umeenda. Umewekewa mabawa. Sasa unaenda tu. Haikujalishi. Unaenda. Bibi ndio huyo amebaki na mtoto na mimba. Analia machozi. Pastor uniombea afadhali arudi. Sasa wanaume munijibu, munatafutanga nini? Munatorokanga munawacha makwenyu na bibi na watoto, munatafuta nini? Tafadhali nipate mwanamume mmoja tu ambaye anaweza kunijibu hii swali. Munatafutanga nini? Uko na mtoto, uko na bibi, uko na mimba, umeponyoka. Sijui umekimbia, sijui umepanda ndege, sijui umepanda gari, sijui ulisahau. Siwezi nikasema munatafutanga nini? Ninataka majibu kupitia mwanaume. Wote wanawake. Ninataka wanaume munijibu. Munatafutanga nini? Mkiwache mabibi na watoto. Mnaponyoka, unatafutanga nini? Ama budget imekushinda. Na budget imekushinda na mtoto mmoja na mimba moja. Only one child. Na mimba moja. Mimba ya pili. Inaweza kushinda kulicha. Kwa nini ulioa? Ninataka nijue hii ni sababu gani. Tafadhali wanaume munijibu, ni sababu gani mnafanyanga kazi kama hii? Ni nini? Ninataka majibu kwa wanaume. Ni nini nawafanyanga? Nini nafanyanga roho yenu iruke? Akili yenu ipasuke? Macho yenu yaangalie kupita kiasi? Tamaa iongezeke? Mwendo iwe mbio? Tafakari. Ni nini inakufanya? Ninangoja majibu kutoka kwa wanaume. Sio mwanamume, wanaume. Asante sana.
Mamu paki Yesu Ruoth Jadolo, an mana kod kwayo kuom lamo kuom ng'uono. Akwayo mana lamo ne nyar odani. En e od leba ward Lumumba Street Kisumu. To osechandore koro ndalo 4 ka nyathi odagi lor piny. Koro akwayo mana lamo mondo ilam naego. Nyasaye ogonye. Okonyre kaka ng'uono mar Nyasaye obet. Erokamano Jadolo. Osetimoreni kaka dwaro mar chunyi en mantie. Nyasaye timo kaluwore kod dwaro mar ng'ato. Otimoni bed gi yie ni nyar odi osenyuol. Nyar odi osenyuol. Bed gi yie ni Nyasachwa timo. Kapok wadhi e yweyo, adware mondo chwo dwoka gima timogi. Kapok wadhi e yweyo, mano wach mopong'o chunya kabisa. Nikech an ochweya dhako. Ok ang'eyo kaka remb chwo chal. Nikech ok an dichwo, an dhako. Adwa ng'e nang'o matimo chwo. En gi dhako, en gi nyathi, ich machielo osewuok. Ang'o matimore? To kumidhieni, to kidhi yude dhako man gi ich. Kumidhieni, ok idhi nyuolo nyithindo. Kumidhieni, ok dhi miyi budget. Kumidhieni, to itilafu ok bibet. Ang'o matimo chwo? Adware dwoko. Opaki Yesu siepa, be pod ichung' koda e lamo. Kik iol mama. Ng'ato pod lemona marach, lakini Nyasachwa nitie. Lemna mang'eny, blessed day ahead. Alamoni, ifwenyo nade ni ng'ano lamoni marach. Kichata lamoni, tato pok Nyasaye onyisa ni ng'at milamone ni, ng'ato lemone kamoro marach. In emiwachona. To an pod alemoni. To Roho pok owachona ng'at malemoni marach. Koso Roho panda. Gebed gi yie ni pod alamoni. An pod alamoni. Kata ka ng'ano lamoni marach, to jal malamo be nigi teko nyalo loko weche gataro. An to pod alamoni osiepna. Apako ng'uono gi teko mar Nyasaye. Atimo ma arucho messages mobiro masesomo mondo kik abed confused. Adongi dakika matin tadhi yweyo. Kapok adhi yweyo, ninauliza nini mbaya na wanaume? Hii kitu imeniguza kabisa, imenigonga saidi. Nini mbaya na wanaume? Amepata bibi, Mungu amewajalia, wamepata mtoto. Mungu amewalinda, amewaongoza, amewafunika, wamepata mimba ya pili. Ndipo huyu baba anatoroka na bibi na mtoto na mimba. Ni nini inafanya wanaume? Sitaki mwanamume mmoja. Wanaume. Sababu nikisomanga message zangu ama shida ambayo inakujanga kwa Dakachana, ninapatanga majority ya wanaume ni wabaya. Si wabaya, wako na itilafu. So ninataka nijue nini mbaya na wanaume, unaenda kutafuta nini? Mimi naombea watu sana. Na naombea wale wana watoto, wanalia. Na wewe Mungu amekufanyia miujiza. Mungu amekufanyia ukapata mtoto, ukapata bibi, ukapata mimba ya pili. Ndio kaanza mwendo. Swali yangu nini na kwa mbaya na munijibu tafadhali. Mulete message #Dakachana. Mulete message. Ensa mar Dakachana. Wadhi yweyo kawaduogo. Obiro wacho weche mamoko mag Dakachana mantie.
Erokamano ka kore ki joinwa, yani ka kore ki inenowa kata ka kore ki donje itugu mar Ndakachana. Arwaki, an Bishop Nerea Mbewa. Mor gi Ndakachana zaidi. Awacho ga ni oruru ote hashtag mar Ndakachana mondo donjnwa, mondo asom wachni. Arwaki, an Bishop Nerea Mbewa mar Hope for Good in Christ. Arwaki. Awatieko ka penjo nang'o matimo joma chuo. Wachni okabi weyo ka ok odwoka. Okawe. Ka ok idwoka to okawe. Ang'o matimo joma chuo? En gi chiege gi nyithinde. Owe ode. En gang'o? Ang'o matimore? En gang'o? Apenjo niya, en ang'o matimo joma chuo? Wasomo timo biro. Amosi ahinya kuom Ruoth Yesu. An ng'ane nyar Homabay. Ok aful nyinge. Lamna an nyako ma pok adhi tedo. To gini chanda gi jonyuolna. Ok anyal dak dalawa. Ji wuoyo kuoma mang'eny. Asiko ka tich kama nondikae. Kata aneno sida to alalia nikech aonge gi kama anyalo dhiye. Agwedhora mang'eny med lemona. Erokamano Nyasaye mondo gwedhi. Owuoro nyaka nambane. Wach machanda. Ka nyari pok odhi tedo, ok morne mondo kik odhi tedo, mondo koro ibed kode maliw. Ne gimitimo en nyathini minyuolo mowuok e iyi. Owuok ki yie dier, iting'e kata ka dweche 8 ing'udho lawe ng'oko. Wuon gi bende rito mondo idhi nyuol. Unyuolo nyathi, udhodhe, upidhe, odongo. Koro kapok udhi tedo, ang'o mamono manyo Nyasaye? Mondo Nyasaye go nyaruyi. Nikech nitie moko ma jichine moloro. Koro ne uru keto nyathi odak kapango. Odak kapanga dier. Nokoni oonge kata kako dhi dalagi nikech oonge kako dhi dak. Wacha kanwo mondo iwinj ang'o matimo. Jonyuol ang'o matimo. Janyuol ang'o matimi. E Ndakachana ka ok wadwar jonyuol machalo kamagi. Jonyuol ma kamagi obro lemoni. Amosi ahinya kuom Ruoth Yesu. An nyar Homabay, lamna an nyako ma pok adhi tedo. To gini chanda gi jonyuolna. Donge winjo wachni? Gi tamruok ok tamruok. Yani kapok odhi tedo to chande gi jonyuolne. Janyuol ang'o matimi gi nyathini kata kapok odhi tedo to en nyathini. Sama ne mako ich, ni winjori kode ka ene ich. Kata ka Nyasaye ne migo ni ko Nyasaye notieki gadi kok odhi tedo. In ne kone dichuo kanye. In kar mondo ilam tibed kode machiegni nikech ng'at ma kama en ng'ama kori hoyo chunye. Ok bed kode gele. To ma momiyo nyithindo mang'eny tieko ngimagi. Ma momiyo oluso nyithindo mathoth nikech tamruok bede achiel. Ma koro ok Ndakachana. Owacho ni gini chande gi jonyuolne. Ok anyal dak dalawa. Dala ni kama entie. Dala ni kanye dala gi. Nyako dagie. Makato uonge dichuo. To en kothi. Iriembe nikech ang'o. Do bede gi dichuo donge dikoro siki dware. Chuore dikoro konyi. Dikoro biro limi. Donge dikoro mi gik moko. Ang'o momiyo koro sani ka koro onge gi dichuo. To koro ok idware. Ok kamano. Mano ok Ndakachana. Adagi. Mano ok dak achana. Otama dak dalawa. Ji wuoyo kuoma mang'eny. Ok ang'eyo ni ji wacho ang'o kuom nyathi ma nyako ni. Akia. Asiko ka tich kama nondikae. Winje wach malit machalo kamano. Nyathi ma nyako ok nyadhi dala ni kama ondike. Ai mo wacho ni kato neno shida. To onge gima nyalo timo. Rach ni chunya mano ok Ndakachana. Adwaro Ndakachana ma winjo gik mamoro chunya. Ndakachana ber gi gik mamoro chuny. Mane Ndakachana mari ni koro dak chafu, dak moduore, dak monywandore, dak maonge ngima. Nyathini minyuolo kata oran. Aneno nyaboko kata ma nyithindgi oran. Nyathino no ohero malich. Oruwe kind nyithinde nikech mano rembe utinye obo kwan. Nyathina nanyuole nyudo mar 5. Chieng' mane nyuole gima kama notimore. Sama kama notimore kama. To in ma ngima ok oran, tede moko dhi. Koro tame bete dala, osiko kapango. Je, mitame bete dala ni. Koro pesa mutiyo to konyigo. To dala ni to kidware. Mani wuondori, mani riambo. Riambo mathoth pod atami, adagi mano ok Ndakachana. Lok pachi, duog nyathini, kete piny,
wuo kode ki convincing words man kata ng'at miluongo ni counselor o counselor to koka man manye pastor moro kawuono pastors many mana man gi Nyasaye yawacho ni mondo lamni ne nyathini no ne gik madongo ma Nyasaye timo nikech gima time jachien oseneno sulwe man kuome ng'eni kodhi adhi atedo to dala ni no wuok koro jachien odonjo kuomi mondo kiki ere nikech jachien neno sulwe cha koro mondo itam jachien ma nyathini ket machiegni imanyne kansela imanyne jalamo motegno mana masomo muma jalamo ma siro wach gi muma mondo go nyathino dhi tedo we timo ni mano rach kabisa okamor gi wach nyathi manyako ni okomora jadaka chana wach no okomora adier wach no inyo chunya an ba janyuol wach no inyo chunya janyuol mawinja orna message orna ote machuok ikona ni to en ang'o momiyo gima kamano timore e dala ni ibende pim gi mari janyuol mawinja daka chana pim gi mari pimane ketane gine kilo kada bed ni mari to koro in bende miya wach mondo akony go jalni nikech rieko ming'ado na abiro somo ka tabiro konye go ma wach manyaka wang'ade rieko koro gin weche ariyo manyaka ng'ade rieko dichuo maringo we chiege gi nyathi gi ich mano bende orna gote mondo wakony dichuo gi cha gi dhako cha to jonyuol nyako ni ok dwar nyako nikech onge dichuo ni bende ndikie message moro matin nyisa ni pastor bishop jadolo counselor jahocho wachne kama obed kama koro abiro riwo weche ugo biro konya wicha chielo kunyal kogna chielo kutonyuogo ariyo koriwo koro miya rieko ni kelna rieko ni inbe mondo akony go anyuola ni to miya rieko ni akony go chuo maringo e utgi poda endelea gi somo wach nyako ni lit na mang'eny asiko katich kama ondikae kata aneno shida to alalia nikech aonge gi kama anyalo dhi ya mano wach malit na manade jonyuol ne pod ngima dala gi ji nitie ni to nyathino yie lalia shida nikech onge kama odwa dhi adier nyathini minyuol de tamri moko biro dala ni nikech ok odhi tedo koro nyathini ywak ni kata kama odhiye onge apana konyauru jodaka chana konyuru wachni pek konyuru wachni jodaka chana opek manyaki kony in rieko ni gi rieko na koriw dhi konyo nyathi manyako ni wach ma wacho no wuok ichunya ma iye Nyasaye mondo gwedhi asomo ote machielo saringo de adak to bende adwaro mana nyithind an nyeni gima jalo wacho to koro kawinji keto chaki gima ok awinjre na de adek kiatiende de adek to bende adwaro mana nyithindo kende an ng'ane kawuok Kisumu to asebedo ka asaye to otamore mama wa bende wacho ni adoga kata ok dwar ni keche nyithindo bende panja baba wa gikoro tim nang'o pastor ukawinj gimi wacho chuori setemo sayo to tamore ang'o mano otimore e kindi gi chuori nitiere wach kine chuori tamre nitiere gima notimore nkoka mantu chuori no nyombo to nikelo nuksi to koka mano to nuda kode to ni chae akia gima notimore akia to koka mano ni chae jonyuol nitie chuo moko mokicha janyuol kichunge janyuol neno kidinene gima notimore e kinduka akia ni en ang'o mano otimore e kinduka akia nikech wacho ni sesae to tamore to mama ubende wacho ni dog mana odi akia to mama ube ka wacho ni dog odi to ntie sepimo ne weche gi to koni dogi aka be nitie gimoro nikech mama ko ni kata ok odwari to nikech nyithindo doga
Koro akia ni in gi nyithindo adek, akia ni adek mindiko ni en ang'o. Koro mama u to ywago nyikwaye mondo yud kama bede ka gin gi wuongi. To mama, sami chuna ni mondo dogi, to chwore ok dware ni. Kodhi monege to. Kichungi los wachni. Kodhi monege to we nyikwayi go kanyo ka chandore. Eto onge okichaki nene. Ng'amo yudo la. Daki los wachni ka ng'ama ng'ungu. Doctor unjo doga, lakini luong chwore mondo ubed piny, mondo fweny gima rach. Kikichun nyathi gi gima ok onyal. Dipoka ngima ne orumo. Midong gi lweti bolingo. Kikichune gi gima ok odwar. We mondo wuoyi ni obi. To ka wuoyi ni ok nyal biro, to wach sababu momiyo ok nyal biro. An naneno ka dhako moro gi chwore nochuno nyargi gidok ka chwore. Nochuno adier. Awacho wach man gi tiende. Nochuno adier. Kaka nodhine kaka nonegi. Kato bedo no chiene chwore no wuotho thagi tiende ko akie kuri nyaka akie kuri okidh mitoka. To jonyuol manochuno nyargi nodogi ka emolus. We chuno nyathi gi gima ok onyal. Obo mi story maber, opimni wach maler kiko pandi. Mondo yud kaka ikonye kaka janyuol. Opim wach ni maber. An be mokelo na wach, opim na wach mawinjo. We ndiko gik moko gi gap. Opim na wach mawinjo. Kichambu tieko na ne penj baba, kora tim na, koro ka winji gima otemo wacho. Koro kony nyathini kapok odoko kucha. Konye nikech amon tigi momiyo chwore ok dware, kata nitie lweny, kata nitiere gimoro, you never know, ok inyal ng'eyo. Koro tem mondo ilos wachni kapok odhi mabor, kapok masira odonjo. Elo Bishop Nerea, an ng'ane ka umadhi kita elamo, natimo course mar puonj to tich otama. Wuon parwa to mer kendo chodo mondo ji ayie ni Yesu nyalo sira elam. Manyako moyie dak. Moko dok ketho nying chwore kabisa. Kuni en japuonj yes, mak mana sirikal pok ondike. Koro ja ode to mer okete chode. Ok ochod nyiri. Ochodo mana mondi ji. Koro en binu yie ni Yesu Kristo nyalo. Koro dwani mondo kete manyala. Adier nyiri mang'eny, matin kabisa matimo gima nyako ni otimo. Ohero wuon pargi, to kongo gi chodo ketho wuon pargi. En koro lama mondo Nyasaye ores wuon pargi, odu wuon pargi, olos pache, ogole kongo, ogole chodo. To en to Nyasaye omiye tich. Nyaka mor kudi kabisa Nyasaye wadhi timoni. Odhi timoni dwaro mari chunyi. Penjo mobiro ge ng'eny kabisa. Sa nyalo ng'ado wa, to kapok sa ng'ado wa, nyathi ma nyako ni Nyasaye mondo gwedhe. Nyasaye mondo gwedhe ahinya. Good morning, Bishop. Good morning, Bishop. Please hide my identity. I'm Fulani from Kisumu. Please, I need you to stand with me in prayers. My life is a mess. I'm a totally orphan. My dad, who was the sole breadwinner to our family, died when I was in class 1 in 1997. To cut a long story short, through God's grace, I've been able to study. I hold a diploma in special needs education and a certificate in ECDE, but getting employment has been impossible. Anytime I'm about to be employed, something negative happens. Another problem is getting a spouse. All my mates are married, but as for me, I've been falling in a wrong relationship. Please, Bishop, please pray for me, because as things stand, my life is at a dead end. I've even considered taking my own life.
hiyo ya mwisho disqualified. Kikitem mondo ikaw ngimani ne gik moko manono. Nitiere chunje moko makogo nyathi pinyni tublu to gin kode res. Ging'iye. Chieng' moro pastor mono biro kanisa wato koni wayar lweto kama. Nikech gimondike lweta ka pogore gi gimondike lweti. Happy sulweni pogore gi mara. An nowacho ni mara en double M. Manyiso ni an jatelo. Makata ng'ato dagi to mane gima nomiya. Mane gima nowacho kanisa. Ok awacho ni an ema wacho kata ok awacho nomora. Tawacho ni sulwe mane chunyi lwet ji. Koro nyara samoro sulwe mari ichien noneno chon momako. Kitemo ni mondo ibed employed. Kitemo mondo iyud relationship. Kitemo mondo keti mango. Gige ni bagni. But through prayer, you are going to succeed. Through the name of Jesus Christ, the Son of the living God, the name above every other names, you are going to succeed. Because prayer is a powerful tool. We are going to pray, and God is going to open for you the doors. You are going to be delivered from the Satan's club. Because our God is more than able. He is always available for you, for me, for us. Now believe it now. May your side be team, and you are going to be a breadwinner in your family. You are going to have a husband. Either you do not teach me because our God need to give me dongo. You are going to tell me some diploma. Your side called the geek madongo. Your such a geek madongo kabisa. Bedgie, bedgigeno. Chak goero kamano. Tingbadi malo. Kikwi will. Samanya sa timoni. Manya sai. Gola chiel kumapana. Goero kamano. Tim misango. Nikip nyasachiwa. Morgi chuny mabolore. Chuny matur. Chuny majogiricho. Kodiri nyasai. Nyasai mwa. Hello. Nyasai dini gik midwaro. To ketho ngimani no to werigo. Wan kodi e ring mar lamo. Yesu Kristo nigi loch duto kodhi timoni. Bishop Nerea adwaro nyathi. Nyasaye pimi nyathi. Mane dwaro ni kende. Pastor Nerea orna lamo an ekitanda mar midekre. An ng'ane manya kibus. Nyasaye ma jachang oserio bade. Ekino oro white ni dhi mochengo. Hey. Help me reach Mama Ida Odinga to help me join KMTC for laboratory science. Hey. Then just spread my problem in any station you go. Nyako ne negi chandruok. Udwa no dhi e course mar laboratory science. To onge pesa. Winjo kumotera ni monda ane kaka itude gi Ida Odinga. Tekndi. To na aduoke kania, I don't know the way to reach her. Emo chako duoka ni then spread my problem in any station you go. I am here to spread her problem for you. Kichokuai. Tukata kamani. Nesayone. Fega gidabu mabinso. Yande was spread the problem mar kijana moro mantiere chula Imbo. Ito kupata duoko. Kata. Pasa matini. Lakini wago erokamano ni matini. Chaka dugo mano wachne. Kata. Atima nyako ni bikoro gano spread wachne. Ana se spread.
goodness. Matin mantie matin mantie gima omiyo en kanyo. Koro an gi paro ma ok anindi sama odhi ir miyono to e juma onyalo dhi dichiel. E juma onyalo dhi dichiel. Paro to ok lokona, orita mana maber. Koro penjo en ni ahora mos atimna. Dakachana yaye, dakachana. Mama ni ywak ni pod otin. Ting'eni chal gi penjo ma miyo pok odwoko pod arito. Koro chuore weye to pod otin. En gi nyodo matin kabisa. To chuoro yudo dhako moro dhi ir. Dichuo ni dhi ir dhako moro. To kodhi ir dhako no, to nyako ni wacho ni paro to kolokne, mak mana ko penjo chuore. To chuore kone ni termos, bedo mos. Beda mos. Koro gini inyo nyathi ma nyako ma pod tin ni. Yaye, mandugu, mandugu. Machine mane man kuomu, beti mane, obeto moko jony, kalamu ni ndiko ma enko krume. Mandugu, dakachana, miya uduoko gima timo mandugu. Mama ni ywak yawa, ywak no tim nang'o. Nikech chuor koni hori, koro okeno hore nade, koro penyo no tim nang'o. Otim nang'o kuom wach mar horuok ni. Ube konye unyako ni, otim nang'o. Ano wes konya uru, owado moni gi chiege, kendo oriembo chiege pile pile. Iparo ni an gi teko mar kete gi piny mondo wapuonjre kode. Kamano achiel, kamoro achiel. To an awuon poka kendo. Inawezekana ka in gi rieko. Kionge rieko to ok nyalo. Miyo weche modong' waloso joma manyien. Kapok agik, kich sa orumo mondo agiki. Orna uru ote mondo nyisa gima timo joma chwe. Ang'o matimo joma chwe dakachana. In okinyal konyo wadu kisamore tinti onge rieko. To kani tie rieko ma in gon Kenya Nyasaye miyo jomoko rieko ka gitindo. Rieko no nyalo mi konyo wadu zaidi kata pok ikendo. Mak mana ko wadu no onge rieko to odhi kwedi. Wach ni pok ikendo onge gimiye kin dhako gi dichuo. To ka en gi rieko to biro bet mos mondo absorb winds tibiro konyo odno. Kor wala muni Nyasaye mako poni dhi bet piny mondo konygi to kik lweny wuogi. Ti konygi. Duokona, penjona, dwarona, genona, parona. Ang'o matimo joma chuo? Chuo kelo duoko. Usekelo duoko, an babiro somogi, abiro konyo weche modong' wawacho joma manyien nikech mane dwaro mar Nyasaye. An kapok atieko dakachana adwa nago erokamano ni ji duto malwetgi osebiro e kanisa wa manyien manyowa kihero. E kanisa wa manyien manyowa yudolo. E kanisa wa manyien manyo Nyasaye otimo wang'o. Ng'ata malwete osechope. Kata obed mana Simon, kabito chope kanisa na mondo gere. Nyasaye mondo gwedhi. An pok atieko gedo. Asechungo sirni. Antiere gi mbura riere. Tado pok waketo. Bati pod onge. But kuom dwaro mar Jehova, ang'eyo ni odwa no Nyasaye biro gere. Biro tieke kokalo kuom nying Yesu Kristo. Nyasaye mondo gwedhu kaka pile. An Bishop Nerea Mbewa. An Bishop Nerea Mbewa. Mar Hope for Good in Christ. Arwaki kanisa wa, arwaki chokruoge wa, arwaki budho mar dakachana mit motwerore. Ukel duoko gimomiyo chuogi ringo we mon. Number 9 0720403913.
3. Let me repeat it. Nono, abiriyo, ariyo, nono, adek, nono, ang'wen. Sorry. Nono, ariyo, nono, abiriyo, ariyo, nono, ang'wen, nono, ang'wen nono, kiaya ariyo nono, 0720 40 3913. Mane namba na makidwara tibiro yudago. Bende nyalo oro message namba no. Nyasaye mundu gwedhi. Waromo sama chielo. An Bishop Nerea Mbewa mar Hope for Good in Christ. Ma kelonu dak achana pile tich ang'wen ka tich ang'wen sa 2 otieno.